person, ok president matiyo. Because okinya ng'isa ni somebody manobedo displaced 18 years ago, koka sani koridwa ng'isowa ni biro gi chenro mar 20,000. The intention was good, but now it was a ridiculous move. Ni president chalo ng'ama nyiero joma nie shida. Ochalo ng'ama goyo siasa gi chandruok mar jomoko. Gima wakile wacho ni sheria mar Kenya nitie nitie process manyaka waluw mondo wachiw compensation, any kind of compensation. To wang'eyo ni initiative mokwongo nyaka chake bunge. Ma bunge miwa strategy magidhi tiyogo mar compensation mar IDPs tok malanet kende ma Kenya mzima. Aya, nyaka wabigi structure makonyo Kenya identifying this type of IDPs. For example, kuma hae Nyando, wan gi IDPs modar gi natural calamity ma en flood. Wan gi IDPs ma are subject to a political intolerance. Wan gi IDPs ma are subjected to land issues, the boundary. Mabe en gima lich ahinya ni in Kenya wawuoyo IDPs mobedo displaced as a result of boundary issues. Samunego beni wa work together. Koro en gima president abro wacho ni president niga gi intention ariyo mar visiting an area, either to make a development statement or a political statement. For in this case, in the analysis and in the context ma president owuoye, this was political rhetorics orumo kanyo, en mbaka mok chak go kendo, to en rhetoric minyalo winj kendo in a political persuasion forum in 2027. But it was a reckless statement coming from somebody who mobedo bestowed gi responsibility mar rito ngima ogandawa to kendo ensuring ni jopiny obedo gi well-being margi. If president mean good to the residents of Nakuru, then first ochak gi e bunge. Jo bunge obinwa gi structure magidhi tiyogo mondo gi identify the IDPs. The second thing, gibinwa gi budget based on the data mobedo availed and is verified in the public. These are the number of IDPs. This is the proposal and public participation or team. These are the people the government intends to to compensate. The second thing, nyaka ginyiso evaluation. Nikech okodwa ni gitiyo gi pesa wa, to kwanyalo evaluate kaka ne gitiyo gi pesa wa. Nyaka ginyiso ni monitoring and evaluation and auditing process idhi time yo mane, structure mane midhi get in place. Then finally, nyaka ginyiso ni after now the compensation, because places majogi are moving from, they will be left just like that. What is the government planning to do with this land? Mondo gi sort out this issue so that jomoko, generation moro kik yudre kocha, mondo gi repeat the same history. So mano is an honest conversation. If the president is willing to go that route, then we'll be supportive of its settlement. Minus those particular approaches, kaka wakilo wache, an kora bo wacho gi dho court ni mano